manonegi yo magalagala e sub-county no Magemiala oyudi odiochieng' makawuono. Japuonjre no manyocha ne nitiere klas 10 skund sekondar ma Uranga. Fuon dende nyocha ne okwany kuonde mopogore opogore manok moting'o koda gweng' ma Marenyo sub location juma mokalo. Kalwetene to nokwany e bar moro mayudore gwenge ma Sagam. Ka fuon dende mamoko ne okwany e tok dala ma bende ichich ni en dala achich ma itudo kod nek mare e gwenge ma Kachola. Bang' menyo makamano wiye kawuono no kwany kata no yudi e cho machiegni kod dala achich no ma itudo kod nek mare mayudore e gweng' ma Kachola village. Nyalo paro no odiochieng' manyoro wede japuonjre no nyomonjo dala achich no kama bende ne giwang'o udi adek ka obila gi thuolo masani dhi nyime kod timo nonro kaachiel kod timo apedha ne achich ma itudo kod nek mar japuonjre no manyaka sani oseyangi nyinge kaka Odhiambo Otami. Kaporo manitiere kaunti ma Siaya kuno en ni thuolo machuok kata report ma ochopo na thuolo machuok mokalo en ni ot moro mar achich ma jegni 30 ma itudo kod kuo mar jamni e gweng' ma Kamalunga mano mayudore sub-county ma Ugenya ne owang' bang' kano yude kod rombo moro manokwal. Achijno ma oseyangi nyinge kaka Claudio Ogejo wachore ni ne odonjore e kuo ma kamano e gwenge ma Simur Kondiek sub location okinyi ma kata otieno manyoro e kinde ma bende kuo ma kamano no tore Luanda ka jod gweng' ma kuno ne olawe magikone kaluwore kod reports ma omiwa kod jalup ruoth ma gweng'no Anthony Onyango en ni jogweng' no luwo ndache nyaka e par wuon mare ma gikone ne giyudo rombono manyo kwal kano tue e otanda. Tie ot moro manende ituro koro jirani winjo to botoch to jogi kara ne gin ji ariyo to joko wuok gi ng'wech koro giwuok gi ng'wech to kara neno ni ng'ama ka giwoto to gifakwet kijana moro kanyo macha nyaka bede ng'ani to giluwe aluwa ng'wech ma gine to gigo koko girie dala kijana no dala gi koro ka gidonjo kamae to ginwang'o lewni mang'ich nitiere e kom en wuondre ni koro nonindo saidi no ko winji gimatimo to ka gigo wang'e kiro tanda kama to gineno rombo kotwe tie otanda koro giyotemo lombo jogi kikufula nwawe urawe kamano. Bang' sa ruok kuom kinde ne owuok kata kamano ne ochako duogo ema jogweng' no chako oluwo ndache. To koro poneno ka ji obiro mang'eny to wuok oko kako ringo koro kijana no ringo king'eno chako duogo koro kopenje nobiro rombo ni kijana moro ema okelo ne kijana no be wuok mana kama longa sasa duoge no duor koro duor no be kimanyo kode koyudi bas later ka kijana no bien koro koneno ka ji biro mang'eny kendo chako ringo koro sama ringo karo moringo gotieno ni ema jogi koro tiaye ode mach koro ing'eno bende kochopo gokinyi no to ringo dhi mana ka polis. Ichwang' makamano emane okelo okang' mane jopinygo okawo mar wang'o od Ogejo ma gikone Ogejo noringo mochopo nyaka tesendo bila ma ukwala kamane ochwale report ma kamano. Koro aluongo na deputy OCS bu oro joge okawo en be kaka de report ka police no wan kode joge kite koro en iye nyaka sani kijana manindo wacho ga ni bende no kilo ne rombo bende nitie do be koko biro ng'en kaka osebedo mention jogo penyo insist no bende nyaka be mondo rio dadoge ng'ata kantiere yuku koro bende nitiere obe udong ka police kan ma koro gin giduto gin police station ka mondo rombo be waseyudo iluongo Rahab Njoki jatiji obiro bo confirm ni mano rombo gi nokwal gotieno. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Waringo duogo e kaunti ma Nairobi kamero ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro wuok ka kwedo chik manyocha ne ogol kod jatend piny Kenya William Ruto ne obila mondo mi ochiel tiende jong'anyo kod magina mondo mi bang'e gidhi osuptal mondo mi giyud thieth e ka chwalgi e do ka itudgi kod ketho mora mora ma biro yudgi godo kaachiel kod odiochieng' manyoro bende jaod bura ma Belgut Nelson Koech
Bende nyoko ni jatend piny Kenya William Ruto nyocha ne odwa mbeko tol e chik makamano ka jaod burano nyoko ni ng'ata madwaro ketho mwandu jo Kenya e kinde ma giwuok oko e ng'anyo owinjore bed ni ichielo gi magina ma wit ngimane. Odinga e ote mare ne ute fwambo kod keyo wacho ni magi gin chike ma ok owinjore bed ni wuok kuom jotelo kendo ng'ata ni kod ratiro ka oyude kod ketho mar mondo mi omake kendo chwale e doho ma ok ni ikawo ngimane oko kod bunde e yo ma jotelo go nyo losoe. Odinga wacho ni e kinde duto piny Kenya owinjore bed ni iluwo chike manitiere kokalo e katiba mar Kenya kendo chike makamano ne obila nyalo keto ngima oganda jo Kenya kuma tek. Ka odhi nyime kod weche manyien e lakseche gi podo manatiere bure Nairobi kaendi kama yudo ni jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni koro wuok oko ka seyo paro manyocha ne ochwal kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mar mondo mi oganda jo Kenya obedie kod romo moro mar galamoro mar timo lalruok ma bende nyocha notiso ni intergenerational conclave ma biro rango moko kuom midhiero ma pod okwako oganda jo Kenya nyaka sani momiyo ng'anyo mawuok kuom rowere kata mitelo kod rowere osebedo kadhi nyime pacho kaendi. Kioni wacho ni magi gin mana riekni ma Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto ni godo mar ketho kinde ka wacho ni jotelo ariyo go ng'eni kinde mar jatend piny Kenya William Ruto oserumo kendo onge gimoro amora manyalo timo gi e thuolo masani ka okoni oganda jo Kenya ong'eyo kaka ginyalo tieko midhiero ma gin godo ka okoni dine ber ka okete tim moko kuom winjruok mane ochopie kokalo e romo ma bende no nyuolo report mar NADCO ma nyaka sani okoni pod gamo manaburu e kabat. How can we finish the 2 years left? That is a question Raila and William are asking themselves. And the con game that they have come up with is now a conclave. I call upon Kenyans to reject anything that cause us to sit together, because if we had any intention of discussing the issues that Wakenya walikuwa nataka kuziongelea, would have done it at the NADCO. Remember, during the NADCO, we also talked about the same issues of cost of living, the economy of this country, governance issues, accountability, justice, and those things. Main paro mabende osir lwedo kod jagoro maduong' mar duond bura mar National Liberal Party Omondi Koyo ma okoni jatend piny Kenya William Ruto owinjore bed mana ni chiko ite ne ywak mawuok kuom oganda jo Kenya ka dine bed gino maber ka oluwo manifesto mare manotiyo godo kisera mar ombulu kendo neno ni oketo e tim singo manamiyo oganda jo Kenya higni 2 gi nus ma osekalo chien. Weche mag dialogue gi enena ukora ma jo siasa ong'eyo kaka gidolo godo ga higa gimoro sama giseng'eyo ne gichwanyo jo piny to gidwano mondo koro giduok mirima mar jo Kenya piny ka ginyiso ni anie koro wawinjo mirumbu koro di malainya koro bianena uru mondo walalre. Dialogue sani monego beni wabedo godo kaka jo Kenya en migosi William Ruto odhi ong'iane na manifesto mare gi singo manoketo ne jo piny. Mane dialogue monego bedo godo sani. Gima wadwaro kaka jo Kenya sani en ni sirikal matiyo sani endi owetiyo gi teko mokadho chik e hinyo nyithindwa. Sirikal man sani endi okwer polis mondo wego nyithindwa bunde. Onge makosa ma nyithindwa notimo kane gidhi e ndara. Ka nitie ng'ama nodhi e ndara to ketho gir ng'ato, mane en jamaundu. Jamaundu onego bed ni mako titere kot kaito kot ng'ado ne bura kaka owinjore. To kinyal kawo bunde ni inego nyithindwa nyaka ng'ama uso mana buog rombe, igoyo risasi kaito ichinjo mana ka gweno. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Gikone to koro duol ma ochung'ne tayo chenro mag yiero pacho kaendi IEBC koro yudo jakom manyien mano Erastus Edung Ethekon kaachiel kod commissioners ma bende nochamo muma okinyi ma kawuono. Chenro ma bende notelie kod ogai mar bad migawo mar doho Martha Koome. E kinde chamo muma ma kamano Erastus Edung Ethekon okoni en obiro tiyo ne oganda jo Kenya maonge donjruok kod chenro mag yiero kendo biro neno ni yiero maduong' mabiro ibiro ta e yono ma huyanga. Ka korgi the commissioners mag duolno mabende nochamo muma mano Anne Deritu, Moses Mohwana, Mary Sorobit, Hassan Noor, Francis Aduol, Fahim Abdallah ka bende ne okoni giikore mar neno ni gibiro tayo yiero maduong' mabiro kod yiero mamoko mabende igen ni biro ta kod duolno mar IEBC mano moting'o koda ka yiero madundo mapod nitiere pacho kaendi e yo makare. I
Erastus Edung Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Waringodo joka dhowadho na mchumbi mane county ma Mombasa kumedo ne tend county na Mombasa koro chiwo siem e wi tuo mar mpox magikone nyaka ne ochakre higa mokalo. Ji ariyo osewito ngimagi kama moko 98 oseyangi ni osegamo tuono e county na Mombasa. George Aoko miyo waler mathoth. Mpaka jana tarehe 10 tulikuwa tuko na positives 98. We have had 159 ambao wametestiwa na 98 have turned positive so far. Mano Laktar Mohamed Hanif, main director migao mar thieth Mombasa, kachiwo lere wi kwan jogo mosegamo tuo mpox kachiel kod mago mosewito ngimagi. And in Mombasa tayari tushapata 2 deaths that have occurred in Mombasa. So majority are coming from Nyali and Changamwe. If you look at the percentages, we have about 23% coming from Nyali and 19% coming from Changamwe. So these are the most affected areas for the county of Mombasa. Kani oloso gi jofwamb weche, Hanif kone giseyango ni tuono chalne landore mapiyo kor gwenge ni mar thoth jopiny onge kod ng'eyo matut e wi wach tuono. What is happening currently, there's a lot of active community transmission within the community. It's because the community has not accepted that this is an active transmission that is happening within their communities. Tumewaelimisha our CHPs on the mpox infection. Tumewatrain watu wetu kuweza kudetect the signs and symptoms of mpox and to be able to refer accordingly. Fatuma Ali en achiel kuom apisas e migao mar thieth makoni sani gidhi nyime kod tiego jopiny ranyisi mag tuono kod kaka ginyalo rakore kode. Symptom yake ambayo inadhihirisha haraka huwa ni ile rash ama mapele, na sana sana jamii zetu wana confuse hii rash na tetemaji, ama kuna zile side effects za kama chikungunya ama dengue fever, ama pia kuna ile heat rash kwa sababu tuko katika eneo la joto. Kuna wengine pia wakipata harara. Kwa hivyo tunahamasisha jamii ya kuwa ukipata rash ama upele ambao huuelewi, tafadhali enda katika kituo cha karibu, uhakikishe kuwa umeonekana na daktari. Kabinde gilero ni tuono nyalo mako ng'ato ang'ata. In fact, our youngest case has been a 12-year-old, and majority the age bracket ni between 24 and 45 years of age. So it's everybody, and we are all at risk. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, and George Aoko. Nyakura mogojwang gi kanyo bende machopo e giko mar miyo weche manyien. E yono madimba kaka negi chopo na meso mar choko weche manyien ka gituch koke kor gwenge mopogore pacho kaindi. Med mana kete nyakalondo mar miero mar Ramogi sa 11 sa 12 weche manyien biro chopo ni kamora mora maintiere. E yo machuok sa 1 odhiambo. Aikoni mathoth e weche manyien e yono madimba. Bang thuolo machuok Pautuke kod Milton Ochieng. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni tim mar Apis Bomet sani koro yiero mane jalup koch mar Gor Mahia Michael Nam mondo bed koch margi mokwongo. Mairi timore mana thuolo machuok bang' kano teng' lwet Nam Mogo kowuok e klab mar Gor Mahia gi technical bench mamoko. Tim nero mar Apis Bomet nje noyudo thuolo mar donjo e lig maduong' ma pachoka, kendo yiero mar Michael Nam kaka kocha margi maduong' en achiel kuom okenge magiketo mar dhi temo timo maber e tuke margi mokwongo mag lig maduong' mar FKFPL. Komachielo bende en ni kapten
kaptena mar kweth mar Harambee Stars mabende biro dhi e tuke mag CHAN chakre dwe manyien. Abiud Omar sani koro nyiso oganda mondo bed gi kwe kendo mondo giyie gi kweth molandi koda kocha Benny McCarthy kotudore gi kweth mabiro chung' ne Kenya e tuke mag CHAN. Nowacho ni McCarthy en japuonj mawuok e pinje ma oko kendo ok onyal bedo gi hera ne jatugo moro amora koyiero jotugo. Nowacho ni moko kuom jotugo manche ne ogol oko e timno ok osebedo ka loso maber kaluwore gi gol margi, kata kamano okwayo jopiny mondo yie gi yiero mar McCarthy. First of all, ndio kusema kwanza kikosi coach ndio ametaja, na as a player kuna wale ambao hawajaitwa unfortunately. I think ni tu work hard na next time, kwa sababu unajua at the end of the day huwezi sema ati coach ni Rekeke nani, huyu ametoka nchi tofauti, amecheza ball, anajua level, amefika level ya juu sana. So I think make decision yake, and I think we should support him at the end of the day because tunataka results. Jabak Noiruma bende gocho ne club mar Kenya Police e league maduong' ma pacho ka mar FKF, wacho ni ikruok dhi nyime makare kendo gin gi yie ni Kenya biro timo maber. Come tuko poa. I think most of the players ambao wameitwa hapa wengi wao wamekuwa wakicheza in and out, wako ni regular kwa club zao, na then it's a strong team. So I think camp iko poa, tuko poa, na we're just preparing and working hard na tuongoje tournament ifike. Komachelo bende ni Bayern Munich sani koro chwalo ofa mar omenda mar pound milion 50 kod 2 aka gidwaro jatugo mawuok e piny Colombia Luis Diaz ma bende gocho ne tim mar Liverpool. Jatugo nero ma jegni 28 wachore ni bende chunye oseyie madhi e timno. Nottingham Forest bende sani koro tame ofa margi mane gidwaro ni mondo gikawgo jatugo mar Brentford Joan Wissa ma jegni 28 kawachore ni nengo mare ni piny gi pound milion 25 ka bende tim nero ma The Beast dwaro pound milion 50 mondo mi eka gikaw jatugo no. Liverpool bende wacho ni giikore mar loso gi jatugo mawuok e piny Ufaransa kod Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike ma jahigni 23, kata kamano klabno dwaro ni mondo mi ochiw puoth mar uso jatugo mawuok e piny Uruguay Darwin Nunes ma jahigni 26 eka deal ma kamano donji. The Reds sani bende wacho ni gidwaro jatugo nero Ekitike kuom omenda, to kata kamano ka gipimo gi chal mar Alexander Isak to gineno ni kata koro mondo gikaw Alexander Isak. Arsenal bende nie ng'wech mar manyo jatugo Victor Keres ma jegni 27 kowuok e Sporting Lisbon, kata kamano wachore ni kamoro wachgino nyalo gore Luanda wirani Arsenal pok oloso gi Lisbon kuom thuolo mar ndalo 3. Magi weche mag tuke, nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Anakonyo kwa Ramogi manone Milton Ochieng kacha kod weche mag tuke mabende chopo wakacha asa paro daka paro kod aboro e kinde ni mabende weche manyien okelno kod Collins Okaka Kamoromosa achiel marutieno. Collins Okaka bro kelo ni weche manyien mamoka Dimbas erokono kombedo kod thuolo machalo kamano kinde no duto akora bro welo to gojo kamolo tayechen mabiro kamar mosgitish kangrom sa achiel mar odhiambo echakitudrika kod Fredi Janami chenro marangi chwelo nyasema jangono koro itamborita oriti kinywa gonga na majunction manakuwa mwono na nyinguoni giwege chemi matakatifu. Amen. Ramogi kar chuny jaluo. Mano mheshimiwa min bondo. Jala makwelo ndumo mino kembo umo mina deni. Pena gocho wongo pio lamo chiwo yagika. Amoru woda kiro jen kodo papa joni. Awodo kingo chieng dik ne kwaro sengo makothu. Awero endani kamor ne kwara wino goara. Nikecha awero miyo mamu kwana nyara lego magombe. Ochuno ya makata lemo nyaka timu wachne. Mama tabo sewe makodinga mine bondo ni totuon. Asungi mama nanyo miya were kaunwe. Machio yawa asubui mondo winjo wachne. Ichalo mana malaika mane ruto oro chon. Mondi tere dala joko ginga Jaramogi kango. No michia kod telo miyo erigo gandate. Aya eyora molo tinga kundi nyaka sungi kanwayo.
Laktar Neti Mosona Anguga Uja Biro. The river is flowing. Gimi morago kalando to mit na kanoyo. Nirito dalo se odinga pare joka jutaka. Iloyo mon mai kuchoto wok ringo miere. Kalale bombe gi vijana miero.